Joluo ne ogoyo ngero moro ni chien kiyany. Wuod Homa Bay modak Migosi e boma ma Kisumu oduogo kendo goyo bade piny ka kwayo kony kokalo kuom LTN Luo Trending Nation bang' ka landlord loro ne dhoot kendo osebedo ka oninde koyo machucho kuom ndalo 5 mosekalo. Shida moro maka kae. Alewo gi rent nyathiwa, alewo gi rent kae dweche madhi mana 3 koro bwana. Bwana, kare gimutim, weuru yanyuru koda. Joma oyanyore koda neno matek. Ma iselewo gi rent kendo. Ojanano mong'ere kaka Mato the Comedian ma en jami nyiero kod mbola kata comedian gi dho sungu. Othinyore oko ka olero ni ok osebedo e thuolo maber mar chulo ot kuom thuolo mar dweche 3 ot ma ichulo shillings 5,000 dwe ka dwe. Mato dhi nyime ka okwayo johera mag LTN kod joluo duto mondo owuog oko kendo jole chulo rent magagayoi. Masani osekunore kendo miyo landlord geng'o ne gigene e ot ma kata kaka olokre onge. Alewo gi rent ka dweche ni tavumilia takoni kawuono wagochni mang'ang'a dweche 3 bwana kawuono koro ng'ina wuon landlord walo kawuono koro oloro dhoot ka. Mato kwayo jo-Samaria mang'won ma jochiwo ni ginyalo bisone gimoro matin kokalo e nambane ma en 07 06 89 55 85. Inyalo paro ni chien kacha Mato the Comedian gin moko kuom jogo mane goyo ahinya od fwambo e yor mbui LTN Luo Trending Nation magi sani Mato okwayo ng'uono kowacho ni ok ochak owach kendo weche ma ok odhi kare e wi LTN. Ma iluongo ni Mato the Comedian. Ma Mato monoyanya ni an chot Lucy cha. En mana Mato nowadwa weche weyo. Koro ichak igocho ne idwa yanya kendo ratego. Ah, ok dwa yanya nyathiwa kawuono kendo koro agocho ne adwaro mana kony kuomi baba. Ni Omari nyombe. Omari nyombe wetang'onwa mashinde mag LTN. Mako nawach nyathi okadho ing'uona yaye baba weche weyo nayanyi. Michael afuono ni ngero ni chien kiyany. Thothne ng'ato ok ong'eyo kama kony mare nyalo wuoke. Omari konyauru ya Omari, konyauru bwana. Konyauru bwana dhood olor gik moko e iye ya Omari ya. Konyauru ya Omari ya. Omari, konyauru bwana. Sana kwa mana ot kuma ninde bwana. Achalo mana guok Omari ya. Konyauru yawa. Luonga Cyrus Peroperas Carolina County Gualta Guarana Guatemala. Prothrombin thromboplastin fibrinogen fibrine.